TV. Komachielo jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron wacho ni kaka jood bura mag Azimio giikre mar kwedo paro mar medo osuru kokalo e paro mar chik omenda ka ibiro chwale e od bura. Oron wacho ni jo-Kenya winjo matek ma onge tiende mar medo rido ngima kokalo e chike ma kamago. Bende onyiso jood bura ma Kenya Kwanza ma odewo ngima jo-Kenya mondo okir oko paro ma kamano. Oron ne loso seche mane otimo limbe e gweng' ma Rae kama ne okonye gero ot ne familia moro ma yande odak kama galagala kaluwore koda yuto margi matin. Kawacho ni ok wanyal yie mondo chikno kokel e ot maduong' kama wayale mondo okadhi. Kaka ja Azimio, kaka ja ODM, akwero kendo akwedo ni gino giter mabor kik gibigo kacha. To kendo an abiro choko jo Azimio gi jok mamoko moa Kenya Kwanza ni mondo wane ni chikno odir mabor ok oneno odiechieng'. Kawacho ni ok wanyal yie mondo chikno kokel e ot maduong' kama wayale mondo okadhi. Kaka ja Azimio, kaka ja ODM, akwero kendo akwedo ni gino giter mabor kik gibigo kacha. To kendo an abiro choko jo Azimio gi jok mamoko moa Kenya Kwanza ni mondo wane ni chikno odir mabor ok oneno odiechieng'. Kawacho ni ok wanyal yie mondo chikno.